siasa moromo kaka ne sirikal ni ochakore to wan kaka ODM mano wakongo go maandamano. Wago maandamano mapek mano kelo NADCO report. Bang mano kendo maandamano moro chako dugo bedo makoro kelo broad based government. Omiyo waneno ni en thuolo koro mar Kenya mondo move on, mondo koro ji oti nikech ng'eni higni 2 almost ginus osedhi nono. Omiyo koro en thuolo mar Kenya mondo mi oti omi sirikal mar Ruto thuolo mar achieve gigo mane gindiko ni gidhi timo. Omiyo wan kata ka bedo ni jomoko nyalo bedo ni kode gi wach, wan kaka ODM wamiye thuolo, ok ni gimoro amora ber, ok ni otimo maber kata ni otayo maber kata ni gimoro amora ni kare, but siasa nyaka bed gi kindene migoye tiweye kaeto ichiwo thuolo mar tich kaeto bang' mano kendo wanyalo chako wadoge siasa. Masani koro lokre gima ne untie go ka uparo kata kuloso elo jopiny sani koro lokre untiere kod sirikal. Mane kamano geno mondo bede? Ok awach ni wantiere kod sirikal nikech ODM as a party ni opposition. Okay, an opposition party, especially a National Assembly kata parliament. Okay, one minority a parliament. Kata kamano nikech ineno kaka minority leader I ODM. Okay, lakini kata kamano wamiyo sirikal thuolo mondo o achieve gik mane giwacho ni achieve ne jopiny. Onyalo bedo ni kuonde mamoko nyalo bedo ni ok mor kode kaluwore gik mosebedo kotimore kaka wuod